a police service that upholds the highest standards of integrity. As citizens of this great nation, we all have a duty to balance our rights and responsibilities at all times so that the legitimate exercise of our rights and freedoms does not undermine our broader aspirations to remain a civilized, democratic, and peaceful country governed under the rule of law and institutions of governance for the benefit of all of us. Over the last 1 month, the livelihoods and property of many innocent people have also been destroyed, plunging them into destitution and jeopardizing the welfare of their dependents. The government of Kenya will equally take measures to support these Kenyans on the path to recovery of their businesses. I direct the relevant ministries to obtain, verify, and provide accurate data to facilitate appropriate government action within the next 30 days. I want to give the people of Kenya an assurance that our government listens to them and that for the last 1 month, I have led the government in engaging and listening to citizens from all walks of life as they express themselves in different forums and on various platforms. What has emerged as the foremost national concern requiring urgent and decisive action is the vexing matter of corruption and the non-negotiable desire for accountable leadership and integrity in governance. I have this to say to Kenyans. I have heard you, and I have heard you clearly. Consequently, the following measures shall be taken to accelerate progress to achieving the objectives stated by the people. Number one, I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases, and provide for their conclusion within 6 months. We shall also be proposing amendments to the Witness Protection Act to overhaul the statutory and institutional framework to protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities. Number three, within 90 days, we shall propose amendments to the Public Finance Management Act and Public Procurement and Disposal Acts to overhaul the institutional and operational framework of public procurement, which has been identified as the epicenter of corruption, conflict of interest, and abuses of office in the public sector, with a view to deploying digital infrastructure within the next 6 months. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time, and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract and to whom it is awarded and what amount the people of Kenya will pay. Number four, I have engaged with the parliamentary leadership and asked Parliament to expeditiously pass the Conflict of Interest Bill with the explicit caveat that I shall veto any bill enacted
if it does not establish the highest bar with respect to accountability, integrity, and anti-corruption. I will make full use of the power given to me under Article 115 of the Constitution to make sure that the bill meets the appropriate standards set out in the original bill. Number 5, while fully respecting the independence of the national justice, law, and order institutions, and pursuant to a commitment to consult and collaborate in leveraging their institutional capabilities in effective, expeditious, and conclusive investigations in respect of all active cases, it is essential for these institutions to provide a time frame to the people of Kenya, because that is what the people of Kenya want. Clearly communicated to the public. Number 6, about 400 billion shillings is spent on tax expenditure every year, especially on VAT refunds, a process that is largely opaque and with limited accountability. Within 90 days, I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure and direct savings from this exercise to the productive sectors of our economy. This is going to be a very important exercise of engaging Parliament in consultations with the people as to whether it is right for us to spend 400 billion Kenya shillings every year collected from the people of Kenya to pay a few companies on matters of VAT refund. Number 7, the government will also work with Parliament to tighten legislation to reduce and eliminate imports of goods and products already manufactured in Kenya, so as to promote our value addition, our manufacturing, and industrialization program in our quest to create more jobs, create more opportunities, and create wealth in our nation. We must have a national conversation as to whether we want to be a supermarket for products from other countries, or we want to produce products that we already have manufacturing capacity in Kenya. In my last address to the nation, I undertook to consult a broad spectrum of stakeholders from all sectors, levels, and regions in order to constitute a broad-based government. In line with this undertaking, I will be forwarding additional names to Parliament for vetting prior to appointment, based on the understanding of the Cabinet's essential role in driving the transformational agenda that makes Kenya a better, more just, and more prosperous nation for all of us. Once constituted, the new cabinet will steward our transformation agenda that is already in place in providing effective and efficient public services, expanding opportunities for employment and wealth creation, and creating a tide that lifts every boat. Our collective ambition is to turbocharge the performance of our economy, to achieve our universal health coverage
which ensures that no one is left behind or impoverished on account of healthcare costs. Also offer an equitably funded education system which looks out for learners from vulnerable backgrounds and ensure that Kenyans from all walks of life live in safe and dignified housing through our affordable housing program. Additionally, our transformation agenda commits to provide reliable clean water, last-mile connectivity of electricity, and to secure more business opportunities for enterprises and employment opportunities for our young people, both here at home and abroad. Our explicit aim is to transform Kenya into a middle-income society, and it is essential for us to urgently mobilize adequate resources to fund these necessary programs and projects. Consequently, after extensive consultations, I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. I commend the leadership of diverse organizations, both in public and private sectors, including political parties, for their encouraging response to my outreach to consult on forming a broad-based government. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. I know and I understand acutely the huge expectation of the people of Kenya on me and this administration. And I equally understand that that responsibility can be made easier if we work together as a nation. And as I said, the opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands. I take this opportunity to express my appreciation for their commitment and reiterate my pledge to engage alongside them in a national conversation that is inclusive, citizen-centered, and aimed at consolidating and accelerating the actualization of inclusive growth and national transformation. As I take this step, and as I expand and broaden this administration, I am acutely aware that the responsibility of managing the affairs of the country vested in the cabinet, in the expanded cabinet, will require of us to work together and to focus on that which brings honor to our country. I will shortly give you the list of
my nominees. Just hold your horses. Just hold your horses. Great. Oops. That's the old list again. Where did it disappear? I think this is the problem of making it very confidential and not allowing many people to have a look at it. As you're all aware, the list I sent to the National Assembly, I have since amended so that Roslinda Soipan Tuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Bare Duale moves to Environment, Climate Change, and Forestry. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Salim Mvuria Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry. Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife. The Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. The Honorable Justin Bidan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Madam Stella Soy Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. I am still working on the other pending nominees, and I will be announcing them shortly. Thank you very much. God bless you. God bless our great nation, Kenya. Asanteni sana. Nokoromogi mano en twak machiel kachiel mar jatend piny Kenya William Ruto kowuok e pad jot mare Nairobi, kama olando e moko kuom okenge modwani mondo oketi mar neno ni sirikal mare odhi achiel kachiel. Abiro bedo kod wenda Kanyakoromogi ma en chuny wach mobiro twake. Abiro bedo kod Tom Nduku kaachiel kod Omulo Junior. Wadhi koko kod mbaka ni to wach mar yaro sirikal obed malach tingo ang'o gini, ang'o mamanyiso. Adan mano miya lidhni mapiyo piyo mago motimore moko kuom jogo mowal ma owinjo bed ni chwalo nyinggi ne od bura mondo mi gogi kogno piedhgi kendo bang'e to kaber puodhgi kopo ni giromore kod lemogo oting'o John Mbadi ma nyaka sani en jaod bura mogwel kendo jakom mar board kata
komiti mochung'ne weche mag kakitiyo kod omenda mag jopiny e od bura mamalo John Mbadi koro ni owal ne bedo lemo mar bedo jatend migawo mar omenda. Salim Mvurya mancha e kinde mokalo bende en jatend migawo mar weche mag mwandu mikunye bwolo kaachiel kod dongruok ohelni mag nam kod nam ataro koro wale migawo mochung'ne weche mag ohala keto mwandu kaachiel kod dongruok mar kembe. Opiyo Wandayi manyaka sani en jatend kweth manok e od bura mamalo kendo ja od bura ma Ugunja owal e bedo jatend migawo mar weche mag teko e pachoka. Kipchumba Murkomen manyocha en jatend migawo mar weche mag wuoth kaachiel kod apeyni owal ne bedo jatend migawo mar weche mag tuke kaachiel kod dongruok mag jomatindo kata youth affairs. Hassan Joho mane en gavana mar kaunti ma Mombasa kendo en jalup jatend duond bura mar ODM wal ne bedo elemo mar migawo mar weche mag mwandu ma ikunyo kowuok e bwolo kaachiel kod ohala ma itimo e nembe ataro kaachiel kod nembe mamoko. Alfred Nganga Mutua koro ni owal ne lemo mar bedo jatend migawo mar weche mag jotich. Wycliffe Ambetsa Oparanya biro telo ne riwruoge mag saga poni obiro puodhe e migawo no ka Justin Muturi koro ni biro bedo kaka jatend migawo mochung'ne weche mag tije oganda miluongo ni public service. Stella Langat owal ne migawo mochung'ne weche mag kit chwech mopogore opogore pachoka kaachiel kod weche mag kido kod timbe to kod tuke manyiso were mag ji matimo gi miluongo ni the arts. Mago gin nyinge nyakwaramogi mag ji ma jatend piny Kenya William Ruto olando odiochieng' ma kawuono ma ema wabiro goye mbaka to bende parni owacho ni pod osumo paro kendo obiro medo chwalo kendo yango moko kuom nyinge ma odwa ni mondo mi okonye e riembo sirikal mare eno ni ochopo dwaro mar oganda jo Kenya. Nyaka gie sani nyakwaramogi mago e kaka weche chalo gie thuolo ni ka jatend piny bende motelo ne lando nyingego owacho moko kuom okenge modwa ni mondo mi otim. Maendi oting'o neno ni jogo duto te ma omaki kata manyicha nomaki e kinde mag ng'anyo ma onge kod ketha machiel kachiel modonjnegigo mondo we thuolo kendo buche ma omaknegi mondo witoko. Bende onyiso bad kata telo mochung'ne tije mag obila e pachoka National Police Service mondo one ni gitiyo kaluwore kod dwaro mar chik kod chia mamalo. To bende jatend piny owacho ni sirikal ochiwo ndalo maromo 60 kama nyakwaramogi mondo tim nonro mar yango ni to gin jomage mane mwandugi okethore e kinde mag ng'anyo to gin kony mage ma owinjo bed ni ikonyogigo. Sirikal wacho ni gidwa ni mondo yang nonro ler ewi jok mano oyudo midhiero machal kod mago mondo mi konygi. Magi mana moko kuom mago ma jatend piny oloso nyakwaramogi. Wadwa ni wadhi e yweyo bang' ka waduogo to wadhi loso achiel kachiel kod Tom Nduku kaachiel kod Omulo Junior e weche ma otim kata okang' ma koro kaw kod jatend piny William Ruto medo kwan mag jogo mowalo mondo mi opuodh gi od bura ne migepe mopogore opogore nyakwaramogi. Gi kinde ni en mbaka ma medo gore thurka bang' nyoro moko kuom joma nyo wuoyo wacho ni nitiere kaka ineno ni ma nyalo kelo pek e tayo sirikal to jatend piny kod lange to koni ma en achiel kuom okenge mag riwo oganda jo Kenya. Wadhi yweyo ka duogo nyakwaramogi neno ka wenda Tom Nduku kaachiel kod Omulo Junior osedonjo ka wabiro twak kodgi mana bang' thuolo machuok. Kik idhi mabor. Paro maliw mag kungu. Chak timo kungu gi omenda makar nyalo mari obed matin kata mabup. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Naitwa Mas Masilia.
Ukitaka kupata skiza tune ya Ebeneza kwenye simu yako, bonyeza *811*277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bhagia, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Gimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. Kik od belo bai. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timang'o? Kare.
to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba, in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ramogi ma irito mana gi jok mong'eyo ni samoro onyalo wuok mopogore gi pachgi kata onyalo wuok machal gi pachgi. Mano momiyo odiochieng' masani Ramogi nyerere machuok mokalo jatend piny William Ruto golo twak machiel kachiel kowuok e pal jot mare Nairobi ka oyango moko kuom jokanyo kata jotelo modwani mondo mi odonji e migepe mopogore mag piny Kenya. Poni opuodhgi gi od bura nikech bang' walogi to nyinggi chwalo ne od bura mondo piedhgi, nongi kendo bang'e to puodhgi eka jatend piny idwoko negi mondo koro oyanggi kendo gicham muma. Motelo ne mano Ramogi jatend piny bende oloso ewi moko kuom weche manchone kweth mar ODM kata duond bura mar ODM ondiko ni gidwani mondo tim ma oting'o wach mar weyo thuolo ji mane omaki e kinde mag ng'anyo mane odonjnegi kata otere odhi ogeng'negi e stend obila ka onge keth moro machiel kachiel mar richo miluongo ni criminal case mo oyawnegi bura moro amora matudogi kod ketho moro madit ma oyawnegi. Gin weche ma jatend piny olose. Mano ok omiyo aluongo jo wenda ka Ramogi. Wenda luongo ka mondo gikonya yango malong'o ni to okang' ma jatend piny Kenya okawo mar walo moko kuom jotelo ma osebedo oko mar piny owacho. Nyiso ni jotelo mosebedo ka kete tesre nyiso nang'o? Penjo maduong' manitiere ka Ramogi. Iponi omako dhogi gin bende omakawogi gi buok kata gi wuoro koso en gima nosenore ni dhi timore to ma nyalo keto piny Kenya kama chalo nade? En wuoth makoro nyiso ni piny Kenya oseyudo para makoro riwruok mar oganda nyalo betie. Parni kopogore kod masani kata mana e kinde mane mosruok obedo e kind Raila Odinga kod Uhuru Kenyatta e sirikal mokalo, onge jatelo mawuok e kweth maketo piny owacho tesre mano mi lemo mar bedo e tend migawo. To jatend piny William Ruto e kinde mano campaign kata mana bang' ka otelo nowacho ni sirikal mare ok odhi kete jok mawuok oko mar duond buche manoloso riwruok mar Kenya Kwanza ma bende ne owacho ni ema ne winjo ahinya dwaro mar lek mar piny Kenya mane otisi e yo machiek ni the plan. Odiochieng' ma kawuono an kod Mulo Junior kaachiel kod Tom Duko gidwa konya e yo mayot ma ja piny nyalo winjo, e yo ma Dani madala nyalo winjo, e yo ma Kwara madala nyalo winjo, e yo ma japuonjre madala nyalo winjo, e yo ma jal ma bende samoro timo tije mar ywakali nyalo winjo ni to ma dipo ni en okang' ma koro piny Kenya okawo mar go ndamo e riwruok kendo neno ni piny obedo gi kwe ma ji duto te onywande e agulu mar riwo paro kendo sumo paro e tayo piny. Machiegni ahinya Mulo Junior. Erokamano George Bati. Machiegni Tom Duko. Erokamano. Wachako di Tom. We anyisi jok ma kawalidha lidha nikech ang'e ni in ng'wech ibiro ma samoro kido thuolo mar somo kata yudo nyingite. John Badi jatend piny owalo ni kaber kopuodhe gi od bura bang' timne pietho to bed ka jatend migawo mar omenda kendo okaw kar Ngire Njuguna Ndung'u. Salim Mvurya manchone en jatend migawo mochung'ne weche mag mwandu mikunye buolo milongo ni mining kaachiel kod blue economy kata ohala mitimo e nam ataro kaachiel kod nembe mamoko ochwal e migawo mochung'ne weche mag keto mwandu milongo ni investments, ohala kaachiel kod dongruok mag kembe milongo ni industrialization. Jatend kweth manoke od bura mar piny Kenya sani jaod bura ma Ugunja mano kar chung od bura miwuoke Opiyo Wandayi owalne bedo jatend migawo ma ochung'ne weche mag teko e pacho kata energy. Kipchumba Murkomen manchane jatend migawo mochung'ne weche mag wuoth kod apeyni ochwale migawo mar weche mag tuke kod chenro mag ojende manchoma kod Ababu na Mwamba. Hassan Joho manen gavana mar kaunti ma Mombasa kendo jalup jatend duond bura mar ODM e pacho ka ochwalne migawo ma ochung'ne weche mag mwandu mikunye buolo ohala ma itimo e nembe ataro kaachiel kod nembe mamoko miluongo ni maritime and blue economy. Alfred Nganga Mutua bende chako duok
kendo e buch jotend migepe. Kata kamano gole e migawo mane entiere mar weche mag limbe kendo koro tere weche mag jotije miluongo ni labor. Wycliffe Oparanya ne en gavana mar kaunti ma Kakamega, jalup jatend duond bura mar ODM. Owal ne bedo migawo jatend migawo mar weche mag riwruoge saga kata cooperative. Justin Muturi manen attorney general ma pachoka mancheno ogole lemono koro tere e tije mag oganda miluongo ni public service. Castella Lagat oyierne bedo jatend migawo mar weche mag kit chwech kata gender, culture and the arts, kido kod timbe oganda kachiel kod pok mag tije mitimo mamoko kata tuke mamoko miluongo ni the arts ma oganda osebedo katimo kaluwore kod pok magi mag were kata talanta. Tom Duko na penje ni ma okawe gi wuoro koso en gima ne paro ni nyalo timore kama? Well, ing'eni kaluwore gik ma josotimore, an ng'at achiel kuom joma nyocha dwaro mondo wabed gi cabinet ma all inclusive, ma bende kinyalo paro kanya wuoyo kae mane gima nya dwaro nikech mane manya ng'eni nyalo achieve peace midwaro ni. Omiyo an aparo ni president owinjo wa jopiny jowa moyudo ema koro dhi otine Kenya yo makare, even though nitie nyinge moketo ma pod nigi problem gi jopiny. Koro kang'eyo ni jogo kapono succeed gibiro bedo nade gi jopiny. Gin gi problem e yo machalo nade? Ing'e nitie joma nyocha maandamano ni koro osobet ni gin e joma richo ma koro idwa nowuogi. Alright. Iwinja. To aneno ka president odwokogi. Do welo gi botero gi kuonde mamoko. Koro en tij bunge kata jopiny maparo ni ogino komorgi mondo gindik petitions kapok jogi odhi dedhogi, mondo penjo ma gin go duto kuom jogi giwachi mondo ne ka joka duoko e yo makare. Ke nyalo bedo ni bende waketo weche mang'eny kuomgi ma seche moko gin adiera. Koro mani en owen jopiny gini. Lakini kokorwa ng'ato ka Mbadi has been very straightforward. Mbadi understand economics, Mbadi understand finance. I only think Mbadi kodonjo obe okodi kelo nwa estimate moko mago janja moko winji malongo. Alright. Kanyo kende manyalo kwae. Okay. Duku mano ne mana miya ogo pap na kitu ni opera mondi chi sechie tugo kor kachakore mulo machigne ahinya. Diponi wach amara jatend piny okawe gi wuoro nikech nyocha neno kotimo kalo chien ne gin mana jok man nitiere e sirikal mar Kenya Kwanza kata jok moko man tiere wacho ni mani machigne kod jotelo man tiere Kenya Kwanza mano wacho ni nyalo konye chopo the plan. Gi sirikal mano wacho ni ok de gier mondo giroje piny owacho mar Manywanda. Chopo kanye makoro ma timore? George Bati ok en gima obwoga nikech magi mane jopiny ong'eyo ni dhi timore. Tinyalo paro kata kinde moko nasebiro kama wacho aning'ena koro ga nanyiso gik nikech ayudo report gi mesa nanyiso ni mbele ku nitie kama koro wabro riwore moti gi ODM to mano gima nanyisi to ng'ene ma en science manyiso ni wasechako tich kamoro achiel to nyiso ni maandamano kata maandamano manotim gi Gen Z iluongo ni en blessings en kaka gweth to kendo en be iluongo ni blessing in disguise. En blessing nikech okonyo Ruto loso government mar government of unity mariwo ji te oriwo jo opposition oriwo jo government. Koro nyiso ni kata jok mokete e migepe mopogore opogore ncha jo Azimio nigi plan mar gero economy. Ng'eno wasewuoyo ga kaka wacho wach mar cost of living gik man nyalo timo manyalo konyo jopiny. Koro Mbadi bedo e migawo mar pesa nyiso ni en mobro loso budget to gimbe gidhi ng'iyo nito gik mane gipango kaka Azimio cha ere kaka ginyalo riwgi gi bottom up agenda ni to ere kaka ginyalo konyo jo Kenya. Koro nyiso ni ker osewinjo ywak jopiny kendo winjo ywak ne jopiny otimo gima dwarore kaluwore gi sheria mondike katiba nikech president article 152 wacho ni the president shall nominate cabinet. President omi teko gi katiba mar keto jo migepe kata jo cabinet mare walogi to katiba kondiko ni jopiny nyaka tim application ting'ene cabinet ka awinjo ka jomoko wacho ni onego ket joma nigi osomo joma nigi expertise jogi te osomo nikech katiba wacho ni nitie mondo ibede migawo mar cabinet nyaka be ni nigi degree. Namba 2
ma gimiluongo ni political process en weche mar siasa. Magi joma dhi loso policy. Gin jomoko ma expert kaka jo permanent secretary. Permanent secretary ming'iyo ga joma expert, but magi joma bro konyo president ng'iyo policy kaka loso policy ne mondo government no chore mbele. Koro ng'ato machalo kaka Mbadi en ng'ama somo weche mag economics, to obro riwo ideas mane gin go kata paro mane gin go ga Azimio to gi mar bottom up mondo ging'e ni to ere kaka wach economy, ere kaka goyo obro chulo, ere kaka wada yudo ushuru, ere kaka budget wa dhi konyo ji kaka piny kaka dware to cost of living dhi timore nade. All right. Tom, ka wang'iyo sigana mar piny Kenya to gima nyo timore nyoro ne makata odiche manyoro nyo nitie moko kuom ng'ur ma pod jopiny ni godo. Achiel kuom wach makata jatend piny olose en ni osewinjo duond jo Kenya kendo osewinjo gima tut ahinya ni telo midwaro e piny ni en telo mane gi bidhruok kendo telo marito mwandu mag japiny. E list ne okabi wacho ni en ng'awa, ntiere moko kuom jotelo ka samoro osechwale do kata ma osemany kod duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ka ichich ni samoro e kinde loch margi motelo kata e kinde lemo mane gimako motelo nitiere to kod chich wi kaka ne gitiyo kod omenda. Ma nyiso nang'o? Be ma nyalo chopo dwaro mar ja Kenya? Ing'e ni chik manyalo geng'o na ng'ato ten mana ka osoteri kot. Mane manyalo miyo ok onegi yud gimoro. To kapok idhi kot to mano gechen pod en assumption, pod investigation dhi nyime. Mano ok sindi receive office, but mano kore na an individual. Ing'e ka jo ben wan go dieche to ka gimoro muliti wawe ineno ka jo intelligence ma America okunyo ng'e ni gicha biro timore, but oneno ni machisa ne lapse to timore e loch mare ineno. So ogi joka noso koma in terms of manage go progression margi. Wan ing'en pod wadongo mako yieri bilante na surprise midwana ni wogi guthuon. Koro gima nyalo wacho ni ng'ama pok obedo charged to pod en gi leeway makmane ka gibiro bedo charged to koro nyaka step aside. Koro mano to nyalo bedo mix up. Ang'en jopiny probably bro wacho ni ng'ani nyalo interfere with the case. Yes, sir. To mano jopiny emonego bed gano dwaro joma sharp marango the case iwinja nikech investigators ndiye ma professionals mopogore gi police mopogore kata gi EACC go gin emonego giranga ka gi chiwo ywak gi yo makare to joma nigi professional expertise koro kawo gino to nono. Koro nyalo kata dhiro AG on this ground, but as things stand now to mago pod gin rumor. Is it Omulo, is it a government of a broad-based government of inclusivity kata amoriwoji? Ka moko kuom kweth mag Azimio to we oko? Oko we kweth mar Azimio ng'eni jomwang'iyo kagi, jomwayudo kagi magi jo ODM. Gin jo ODM. To ineno ka jomoko mane ni Azimio be nose kichore oko giwacho ni ok bedo part mar government of national unity. Koro ing'eni ODM en party, is a national party. ODM nigi members, ODM nigi jomo yier, ODM nigi jomo gwel, Wiper be nigi joge. Ing'eni kata kaune macha is a coalition of party. Koro nyiso ni coalition of parties. Nyiso ni parties mang'eny ni e iye. Koro ka jo Wiper kata jomoko go ok dwa, mano margi. Koro gima Ruto otimo ni oriwore gi jomo yie tiyo kode. Mane miwacho no bedo gi consultation, broader political consultation. Ta Kenya ka opposition leader en Jakom, nikech Jakom mane yudo kura en mano chung president. Kalonzo no ko chung president, Martha Karua no ko chung president. But kenda kingia siasa. Kingio 207. Yes. Ndalo mane Jakom do bedo president, mane Jakom dwaro kony mar Kalonzo. Kalonzo no ringo bedo deputy mar Kibaki. Martha Karua mano tingo omiyo Kibaki mo magotieno. Gin sani koro gin be magiriwore sama koro jowadwaro ber kata Jakom dwano riwre national unity gin the same team ema koro riwre gidwani koro gidwani mondo government Kenya ka jiyo gore ago pile mondo Kenya owuore moonge gimo mbele kuma dhiye ma weyo ugendini mamoko kanyo kata wacho ni joma moko ma samoro de bed ni gigombo ni gin bede gibedie e riwruok ma kanyakla mar sirikal ni duku nikech samoro ng'ato nyalo wacho ni ka oweyo jotelo mamoko mane gin Azimio chalni kori wacho niya ka en tuk ndhogruok. I believe ni gima rach to onge consultation pod dhi nyime and maybe jogi we nyokawo bath
kama nyegi ntie no ka giwene ni igiro yoma nyogi songe ni piny dwaro kwe koro mano to pod bro consultation bro dhi nyime agenda mar Azimio pokorumo agenda mar Azimio nen good governance kada jo modonjo gi must go there to propel good governance iwinja yes so ng'ama wewo kigini onge pare manyo pogore matin nikech sieche moko nitie ngene gi Azimio chabe nore o jo mabene ni sirkal mokalo cha they may have gik moko matindo tindo maneni kindgi with the current president that is now neither here nor there one be Jakom no be mano lose election mangamo ne go be that pain en Jakom to ka Jakom nyodo piny nikech Kenya duong moloyo agenda matindo tindo gi koro enti Jakom kaka ngano madwani Kenya obed kare mondo oter Kenya iwinjruok mowinjore koro angi mang'eyo ni jogo bende kwa bege woko if they are good enough if it's just time give them most okay ingene okber kwa bembeleza nikech joko sigolo press mowacho ni gin gionge kanyo gisote ni kopo ni ndie jo medhi no ma to work ma ji manyo yo mar winjruok kere gimi moyo ji manyo yo mar winjruok but okochuno ni communities gi oko bedo represent all right koro kineno Alfred Mutua o represent jo Kamba jo gite ndika gin gi represented koro onge ywak mo malich ahinya en choice magi gin go nikech propaganda be nitie ng'ato be manyo kore koro ka gi amwa ni gino gidwa biro mano be wachgi to gima timore ni gima step ma Jakom okawo mar kelo kwe Kenya en step maduong' nikech kata kopo ni odhi African Union kaka bedo kaka chairman the question penjo mibro penje maduong' ni ere kaka inyalo dwaro kom mar AUC ni kakoru kocha to wang koro bedo a patriot bedo a nationalist mo kelo kwe mo riwo sirikal kamora achiel nyiso ni en jatelo minyalo puodh kata mbele kucho matiyo ne jomoko mar koro jomago koko ano kanya nyiso ano ka wuelo jo Azimio barani gi mang'eyo ni en giboro decide ka gidwa ni gi decide nikech gisebedo ka gigolo press ma opogore mosemiyo wasedok chien madikoro list ni ne wase lose chon kabisa wadhi ka watieko nitiere weche ariyo madani mondo mi apenji mokwongo jo Kenya kata jo mosebedo ka yuwa kata ka ng'ur gidwa ni yier ng'ato e lemo kaluwore kod lony mare to samoro ma ok waneno ahinya ka nitiere achiel motimore ma waneno to nitiere moko samoro bende ma ok otimore kamano ma nyiso nang'o nyiso ni pok oyudo wang' otuchi mar sindan kamiro weusi mondo lawa otwang're maber koso en gimitemo mar ariyo mbi mar ODM kaka duond bura masiro kata makwedo sirikal ma osebedo ka keto sirikal tesre dhi chung kanye bang' welo makama loko mokwongo ing'eni mbi mar wadhi neni leadership makoro wadhi golo iwinja kod yo ma wanyalo tudre gi sirikal bo sirikal go convince jo Kenya ne karare yoro keno hala